Jopuonjre ma owuok e skunde 68 e kaunti ma Narok mag primar kod sekondar obago wuoth mar tipo mar timo rapar mar wuoth mong'ere kaka Humanity Power Walk ma osebed katimo higa ka higa e puonjo jopiny ewi kaka inyalo geng' masiche ma kinde mathoth juko oganda. Apisa mageno ratiro mag oganda Celestine Ogutu mane loso e kinde wuodhno oyango ni higa ni gichiwo puonj ahinya to ewi kaka idak kod ji ma ni kod ng'ol, puonjo joma ong'ol ewi kaka ginyalo dak e kind kod bang' masiche kaka oro, oula mapek kod monj mag le mag bungu e kinde mamoko. Ka bende riwruoge mopogore opogore makeno ratiro mag oganda otimo solro mar chiwo sir ne jopuonjre ahinya to man gi ng'ol to wuok e anyuola ma ochando. The general public and pupils through learners. So through the CP3 project, we sensitize them on rabies prevention, detection, and even control in the communities. And this knowledge was passed to pupils and students across the county, and then so the activity is just to assess the knowledge. Do they have the knowledge on these diseases? And so the knowledge, they do it through songs, through poems, skits, drama, and also artwork. And we've had a number of them being presented before adjudicators just to understand if the kids have this knowledge or not. Tumefaidika, tumejua magonjwa vile tunaweza vizuia na vile zinakuja kutu affect sisi wenyewe. Tumeweza kuwasakatia densi, tumeweza kuelezea vile unaweza pata rabies na vile jinsi unavyoweza kuzuia rabies. So kama utaki rabies zikupate, utafanya hivi: usichokoze mbwa, usikimbie wakati umeona mbwa inaguruma, so we kuwa tu normally utembee kama kawaida. Kwa hivyo siku ya leo tunasema pia tuko na CP3 ambayo ni program umeona watoto wameelewa maradhi ambayo yanaletwa ama epidemics zinaletwa na uhusiano wetu na wanyama.